mamalo e weche mag tije ma sirikal mamalo bende onego bene timo kanyakla kod sirikande mag kor gwenge wa Nyakwara Mugajwang'. Kuom mano beda thuolo abro chako kod Otieno Ologor komi thuolo ichomo mana wach tir ma in go mondo ng'at machielo bedo yude thuolo eka bang'e ibro luwe kod Joyce Okomo gi Bishop Charles eyo maket kod mano. Obro chako kod Otieno Ologor kaluru kod listi ma wan go ka. Kuom mano ka diponi ne pok indiko nyingi wanami thuolo bende kokalo kuom list ma luore ka mar ndiko nyingi achiel kachiel in bende. Otieno Ologor ibro chako kod nito itelo ne migawo mane to wach mane ma in go network ma kawuono. Erokamano. Akwaye ni ket microphone machiegni gi dhogi. An Otieno Ologor. An Jakom Interface Community Help Desk matiyo gi Civil Society e Homa Bay County to gi Kenya mangima. Kendo an e jawach e lo bunge Homa Bay County bunge la wenye nchi. Kendo VOJ negi ane Attorney General mar Kenya National bunge la wenye nchi ma Jakomen Owicho Bungu. VOJ makwayo ma samo wan wabedo go kaka bunge la wenye nchi sami kelo ji mopogore program mar barasa opiny te samoro ni warito odiochiengwa ka gavana wanie studio but an Suba South. Otieno Ologor pok ni biro ramo gi FM network mora mora gi Free Janam. Kama wuoyo kiwinja ka jotelo gi obiro samo waketo gi question to samoro i guide ni aja Homa Bay County. Okay. But one watie county te. Okay. Suba South. Mane watime ni ka governor masio biro agomo ni josia mang'eny penjo margi nikech mano jatendgi. Nikech ka Homa Bay obiro governor ma Homa Bay obiro e studio Homa Bay bedo kod thuolo Migori kod Kisumu as well. Nikech gima miyo anyisi mano ni paro ka nyong'o yiero ministers marach ane mana dhi e court mago gino pinja Kisumu no kowuok oko. Ang'e shida manitiere mano chuno no yiero ji 10 to yiero 100 masani ago erokamano ni no intervene kapok watieko burano mo yiero mine 4 gi chwo 6. Okay. Suba South wa depend on Sori Migori County. Bro yudo kwa onge gik mang'eny waonge stage. Chakre Kisegi Nyakolando wawaro mwandu wa tesori. Uru if Migori affected wabit affected moloyo nikech ndara miyo mwandu ok chop noa mapeyo gire mana gi Sori nikech lam miyo ka governor obiro nyako nyisa gimo mi aonge cho e stage ma Sori Bus Park. Sori Bus Park okethore maka koth ochwe ten pi meoro koro samori miyo thuolo nikech waringe Kenya mangima. Okay. Erokamano ka duogo ka mokwongo kaka ineno wabedo kani ne wakawo thuolo wa makende mwabedo piny ma wakoni wan wadwa support President William Ruto. Awinjo ka ji wuoyo wan sama ne Ruto biro ka thoth jotelo noringo te man wayiero to nikech tong' mokete adeta achiel miyudo ni Reigiri noringo dhi kuro jomoko no dhi kono chon nomiyo wayo mayot mar bargaining ma gik mineno timre town kage nobedo bargain before broad-base mane adieri mar wach king'iyo Siaya Kisumu gi Migori gine magiting'o jopiny gi opinion leaders magitere State House for negotiation ka broad-base osebede Homa Bay ka pok oting' MCS moting' jopiny opinion leaders mwadhi kucho nikech wan gi jowa manoringo donje iye kanyo chon mo negotiate for project makoro uneno dhi mbele sani giendi. Mar ariyo VOJ wan gi ywak gik moko ok dhi maber e county ka sama winjo kuchomogi takia ni samoro gibuogou umiyo gi bathu ok wadhi maber ka mi brief e budget ma 2024-2025 ne wan gi 12 billion from national 12 billion during public participation ne watengo 4.941 billion development ye madich ga inyan kaka japiny
iyudo ni manyonge no gima no bedo procured en mana 10 million per ward maloso roads. Pesa no nitie 10.060 billion mar gimoro ni ward base. Nwachako program ni ward base in 2019 ka wetie ma pod ni atelo. Ma gima japinye ma yiero direct kachacha. Flagship project kwawe ne MCAs gi governor ni 4.9. Iyudo ni last year ne wa procure mana 10 million road per ward, which is 400 million. Wachak wa procure under agriculture mar deputy governor. Seeds 1 million per ward, which is 40 million. Wachak wa procure Kindu showground, bedo fenced, 20 million allocation ni kanya. Mochari no room, 51 million. En manigi mama kodowa, kibi neno ngati kotho kacha, tichulo 200 shillings per visit. Obogwa inyando nge public participation motim kamora mora mokao pa japiny mondo gima kamano timre. Nitie ot migero kacha maduong' mar outpatient. Naneno ko keta location 100 million. Pesa go ki calculate gi pogi chopo kata 1 billion. To wan gi 4.9 for 1 billion. Pinjo en niya, VOJ record man tie maber adieri ka governor donjo no keto eye centers area per ward man 80. The following year 2023-2024 no ket gi auchiel ma iluongo no ndawa kaunda. Wakia gi momiyo giduoge supplementary gi reduce to 4. Then 6 million per ward. Ward base. Mane manotim to nitie shida kuonde moko. Machalo Mfangano Island Kibuogi Kiwa. Okinya kona ni karachuonyo kacha chuowe beach makuyo nitie kidi nitiere. Imiyo 1 million. To Mfangano man monda nikech secular ni nyaka gerod kidi not matafari. Ere kaka doa gi material e dor wath ka chomo chulo miyo gigo poko bedo